Ushaka ma jo diaspora mana kinyalo medo Dr. Medi kanyo osiepna the late Olaringo ne wachoga dalogo ni wan kako nagini treat wa kaka second rate citizen. Gima ne koto kadeni confirm no treat jo diaspora kaka second rate citizen. But then again citizens of a lesser God. To ma okone ngubedi nitie jok moko makosedhika wachi kaka America sana sana. Ngato bedo igni mang'eny. We will passport and gima expire. To ngeni kipande to ok expire. At least kipande masani kata musekadho. In kode nyaka chieng. Koro kata okirini ugo to ina kod kipande. To samoro in kod America. Kako nisebedo gi kipande mar ja America cha. Kati dhi wuoth Europa gini kwende mamoko. Mar America cha kata Australia. Idonjo go mayot. Mar Kenya okinyal donjo go mayot. Koro onyalo expire. Tai kendo bende mondo miri niu go. Ngato nyalo wachi to kuri niu. Renew go en a process. Ntiere kwende moko maka intiere America beduong America chalo gi Africa. Embassy mana nitiere Washington DC to kod mission nitiere New York to kod ilungo ni Los Angeles. To ntiere ngat modak Seattle, Washington state. No chalo ngama Kenya to di Nigeria. Korido nso ngani no wuok Kenya di Nigeria mondo renew a passport to bo apply to samoro bende fingerprints gibe complication nitiere kaka kaogi. Angeni sirkand Kenya osetemo piny owacho mondo digital gik moko bed mayot. Mano wapuoyo to pod okoromo pod nitie shida. Tae ok mana mar ID ni en achiel kende en obstacle achiel. Nitie obstacle moko. Ngato katiyo kata Ulaya, Britain kuma nadhi e school to ngati yudo ka embassy en London, main mwalo south. To ngato amana Scotland, Aberdeen, Edinburgh, Glasgow gini, kata Dundee, todwa dhi London. En ngami kao ka idhi gi train madhi piyo. En ngami kao kata seche 8 mondo kichopi. Tidwa ni mondo idhi kuro samoro idhi nindo ka mondo register mondo dogi. Obstacles pod nitie mang'eny to mogik kanyo nyalo wacho Sharon. Kane wadhi e court Supreme Court igalo 2010 ma bende ne gima no wango iwa kabisa nikech High Court no se wacho no kwer ni kikwa gombulu to ne okwayie mwadhie Appeal Court. Ta Appeal Court no wacho ni no High Court ne otimo kosa moyie no gombulu. To IEBC kendo pod duoko wa dhi Supreme Court gi pesa jopiny nikech wabe wago osuru kaka jo Kenya mamoko. Tai kendo pod ne wadok mwalo gi Supreme Court ne wago kanyo kamano ne William Mutunga gi team mane nitiere. To gik mane okone gi kata sani poko loki sani yiero dhi biro to poko chak timogi to nengo beni sani diaspora osechak ndiki. To kudwa ng'eyo gimomiyo kaka arrangement mantiere ma IEBC ok ber. Parie ni gamokadho jo diaspora manondiki ne ji 10,000 kende. Kuom ji monengo beni 3 kata 4 nyaka wapenjre nang'o momiyo en nikech obstacles gi. To igni 3 be mokadho ne watimo research ka wapenjo jo diaspora ginto kopo ni Kenya piny owacho ma Kenya wacho ni nyiswa gimoro achiel ma ka watimo to biro miyo winj maber kaka jo Kenya en ang'o. 6 no ko ni gidwaro ni mwandu gi me Kenya obed protected. 8 no wacho ni ok gidwaro chulo petty bribes ngato chope airport ni gol gimoro matin. To ng'eny gi 52 no wacho ni wadwa bedo able to yiero jotendwa. Wadwaro ni wago ombulu ne ng'ama dhi telo ni obed governor obed kata ker. Ma bende Supreme Court no wacho ni nengo yiene jo diaspora goche kombe gote. To IEBC yiene gi gocho mane ker kende to kata ne ker no pod idiogi. Omiyo what treat jo diaspora ka second rate ok en gima ber. Wacho kanyo ni komen achiel ma jo diaspora gocho ne to